kaka sabende lawa. Lazaro hapa no wacha deal. Jasiasa gite, jasiasa te nigi goods. Onge jasiasa kaka na nyisi, onge jasiasa manyalo wacho. Ni onge ujene mutiyo go marach. Most of them gigi maybe a few. Maybe a few, but most jasiasa ma Kenya, most of them gin wa ka Lazaro wacho ni nduku directly. Koro okinyal blame. Ema wacho okinyal blame office of the president. Office of the president teach ma president who can teach my yacht. Teach ma president teach marito Kenya mzima. Mingio all young malach ingio cutting your car. Koro mio gine or mio every person teach material. Koro ano okanyal wacho na dwaro blame office of the president. Apa ni Raymond Molo tiyo otemo kamonyalo gi office of the president. Sa ninya ko one so kake wacho NCTC tij mai NCTC tiyo. Nyaka nene ke Ruto donji ko itelo. Pok nwango a single incident terrorist attack in Kenya ka. Koro yanyo gwango yanyo gweno. Yunyuga. Koro in terms of security apa ni ke Ruto osetiyo. Onge single incident terrorist attack. Kumeno gima upon we have to be grateful for because terrorism dalucha mattress iwango remember those days which court to sani onge koro upon ni office of the president temo lakini kaka iwinjo ka la engineer Lazaro Sowacho eni jo siasa ema bende timo gigi to okiot mondo nwach ng'en seche moko siasa ka ntiere so many things matimre koro en ni mondo sani wasebed gi sirkal malo gi sirkal magwenge wawacho ni gini mar jiwo ojendni ka governors nigi pesa momigi mondo gitem gine inua maisha ma igweng makaramna governor rengo kuma ae morengo musiep nduku meno ko wacho no rengo bende enga mang'eyo lakini gitema nena mondo giti gi pesa gi maber giwere gi weche mag mibadhi makethonwa pesa magine mondo bed ni konyo ojendegi jori neno ka igine i senate neno ka i senate neno ka gavana wanga nyoro tek duoko penjo yok yot angendo chupenyim committee mar senate mar my 700 almost 700 million banyo to en o declare gine wacho ni no choko 1.6 to iwacho ni en wacho ni no choko na only 900 kuri penjo to 700 dhi kure koro wabe sirkal mar gweng tiuru mondo jione ento tich mutiyo en tich mara yanga tich manyalo konyo nwach ka wanyalo miyo vijande gi tich gibo wet man gin gi dich mag yonge time mar dhi weche mag gunism gi koro kik wa blame sirkal. I don't want to blame office of the president nigi tich matek. Security is kakanyo ka onungo wacho is a responsibility of everyone waduto te to bende security chakre e family ni ini won ing'eyo ni in gi nyithindo adi to nyithindo gi giwuok gidhi kure gidhi e school gidhi e tich koro ka ntiere ng'ama ini kian ni wodi ni kure to wodi ka wuok odhi ka siasa nyaka imie siem into idhi go koko i siasa gine mar siasa marango mar one term two term meno to konyi nade dhi mjengo dhi mondi dwa tich koro families bende onigi responsibility maduong' mar make sure ni watieko gine mag gine masira mar gunism. Erokamano ahinya kawuono siemo ge gino mara nigi winjo yo makare ndugu kentere Voi county